Higini 16 nyaka kanyero ne sidayanga katiba manyien ma piny Kenya osebedo katiyo godo nyaka odiochieng' ma kawuono. Okenge mage ma bende osego sirikal wacho ni gisetiyo kendo keto maino e neno ni girito katiba mar Kenya, maneno ni gik ma jopiny dwaro kaluwore kod katiba gikete tim. Kata kamanero jogek ma bende kedo ne ratich oganda to wacho ni sirikal oserem ahinya e chenro mar rito ratich oganda ma pacho kende. Mane kin mamoko ma bende wang'iyo ni e weche manyien ma odhiambo ma kawuono kod mamoko ma bende wamiyo pek gin magi. Have we effectively delivered the rights that the Constitution guarantees? And have our institutions fully honored the purposes for which they were established? Jatend piny William Ruto telo ne jo Kenya hingo higni 16 mar katiba. Kogai mar ODM Dr. Buro Ginga wacho ni Kenya pod nyaka ket maino e tego uchumi. Watu waende nomination yenye itakuwa free and fair, then from there tujue candidate wa ODM kutoka o Kibra ni fulani. Hayo tuwezi deal na few individuals wamesanyana, wameenda kwa boma ya mtu na wana endorse candidate. Siasa gidore kar chung'od bura ma Kibra kama lingling lieko ni Raila Junior bende chwalo mar dhi laro komno. Over time, the standard time for payment to farmer should be 7 days upon delivery. So this is work in progress, but the part that is remaining is the enforcement. Kembe sukari omichik ni ochul jopur niang' e thuolo mar ndalo 7 ma okoleo. Machiegni weche manyien mago magang'icho liluonga ni Jailieta. Jaloko marwa en Belinda Phillips. Kabende mana kaka pile yudo wako kale mbui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube. Bende inyalo tudi kodwa e layo marwa mar ote machok ma en 23600. Jatend piny William Ruto kwayo jo Kenya otigi odiochieng'ni midhiale higni 16 mar katiba mar kete ratil. Kendo nono gik ma katiba no osetimo e ngimagi kod lokruok moseneno nyaka sani. Magi oyange twak mare karomo KICC e kinde dhialo higni 16 ma katiba mane opuodhi e higa 2010. Bede adek madito mag sirikal moting'o mano mar od bura, do kanyakla kod telo maduong' ma sirikal kata executive onyis mondo onon ka bende gisetiyo makare kete tim katiba mar piny Kenya. Mae bende nyiso ni chenro mag sirikal nyaka chop makare ne jopiny. True measure of constitutional implementation is not just in the number of laws enacted or institution established. It is whether a victim can access justice, whether a child is protected, whether a person with disability can access public services. Magi oyange twak mang'iyo okenge ma sirikal osegoyo higni 16 nyaka ne rwak katiba manyien. Jatend piny William Ruto kaloso KICC kawuono ewi wuodh katiba nyaka sirkande ne donje telo. Owacho ni gisegoyo okang' mar bero ngima jopiny kendo bero sectors mopogore moting'o mano mar somo. We have also recruited more than 100,000 teachers and constructed 23,000 classrooms to boost education outcomes and rolled out a new funding model for our university education. Ruto omedo ni kaka yor medo dongo piny Kenya, paro mar twak ewi lek dongo Kenya nyaka koro mi maino ni mar katiba osechiwo kaka Kenya owinjo chal. Kenya beyond 2030 must therefore be more than a new economic blueprint or a catalogue of projects. It must be a compact between the state and the citizen, between the present and the future. E wach ketarita e piny, jatend piny omedo ni kata bed ni katiba ochiwo ratiro mopogore ne jopiny, nyaka ket thenge kendo kao kang' ne jogo matiyo gi thuolo makamano e rocho kwe. Between a citizen exercising a constitutional right and an individual committing criminal offenses, we must neither criminalize protest because of the actions of a few, nor legitimize criminal conduct merely because it occurs in the course of a protest. Kodoke ng'anyo manobede higa 2024 mane rowere mag Gen Z odonje od bura
jatend piny owacho ni nyaka jo Kenya duto orit gigo marito katiba moting'o od bura kanyakla kod doho. The institutions of the republic belongs to the people. They may be criticized, challenged, and required to account, but they must not be destroyed because they are the instruments through which the people govern themselves. Esama sirkal nono wuodhe erito katiba higni 16 bang'e, pod imed jiw jokanyo mopogore mondo oket maino erito chike marito piny mabiro medo dongo kendo bero piny Kenya. Ogai madon bura ma ODM Dr. Buro Gingo poyo kenge ma Kenya osegoyo e bwo katiba manopodhi higni 16 mokalo. Kata kamano Oburu wacho ni nitiere fuok moko ma pod nitiere to ahinya e chenro mag jiwo uchumi mar piny. E ote mare Dr. Buru oyango ni pod nitiere midhiero e moko kuom sectors kaka mag somo, thieth kanyakla kod tije. Kaka jafwambo marwa Simfus Okinda lero, Oburu oseyo timbe mag tulo mag siasa mosenene e pacho ka ranyisi en tulo mag siasa manyocha omuoch Homa Bay. Higni 16 mokalo, oganda jo Kenya ne orwako gilo katiba manyien. Katiba mane orwaki gi geno kaka mane kelo lokruok mar ariya. Ka jo Kenya koro ingo higni 16 bang'e, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga bende ochwalo pache e yor andika. Dr. Oburu wacho ni demokrasia osegoyo kang' to ahinya e paw siasa, kata kamano omedo ni demokrasia mar siasa nyalo mana bedo maber kapo ni piny ochung' motegno e mise mar ochumi motegno. Oburu lero ni kedo mokwongo mar Kenya ne en mar loyo jowagunda. Kedo mar ariyo ne okelo katiba higa mar 2010. Kasani Kenya ochung' e rangache mar kedo mar adek ma en mar manyo resruok mar ochumi. Dr. Oburu wacho ni kata obedo ni katiba manyien nitie midhiero ma pod duoko gi ok oyudore malong'o, kaka koso thuolo mag tije ne rawere ma pacho ka, nyawe sekta mar somo, midhiere sekta mar thieth, ka milionde mag jo Kenya bende pod ni kod dhier. Oburu bende wacho ni sirkal nigi ting' mar rito ratich bende migepe duto ma katiba ochuogo, ka ranyisi en bad migawo mar doho. Jatend ODM no bende omedo poyo ting' maduond bura nosekawo mar riwo wi oganda jo Kenya, ka ranyisi en kokalo e winjruok gi sirkal mar Kenya Kwanza, masani giloso go sirkal ma otisni broad base ma gimenyogo e yiero mar 2027. To kopogore gi mago, Oburu ogolo duonde kendo seyo timbe mag njore mag siasa ka osiemo tulo manyocha otimore Homa Bay. Oburu seyo jogo mane okodo jonjore, jogo mane otiego jonjorego kod mago mane osiro jonjorego gi pesa mondo tim monj mag siasa. Owacho ni geng'o ne ja Kenya kata ja siasa moro amora mar limo tunge Kenya en ataro mar dwaro mar katiba. Onyiso obila mondo tim nonro matut kendo kawo okang' ne jogo ma itudo gi timbego. Otieko kojiwo rowere mag Kenya mondo miyo sir lwedo jomadongo ma oketo maino e kelo lokruok e pacho ka e sekta mar ochumi kod mamoko. Simfus Okinda, Ramogi TV. Pode weche katiba ni moko kuom jokende ratich oganda oseyo sirkal kuom rem kete tim katiba ma pacho ka higni 16 bang' sidhe ayanga ka giywak ni sirkal medo buono chike marito ratich oganda. E kinde romo margi manobagi e kar timo rombe ma Jivanjibo ma Nairobi, giseyo tend William Ruto ma giwacho ni medo nyayo nek ma oyaye, ndhicho, mibadhi kod kit telo marach, kata obedo ni piny Kenya ni kod lai maber mar tayo jopiny kaka katiba keto. Cynthia Onyango miyo aler mathoth. E kinde ma jo Kenya hingo higni 16 nyaka ne piny Kenya yud katiba manyien mar higa 2010, moko kuom jokende ratich oganda okichre gi chien hingo nyasi mar higni 16 ka giwacho ni onge ber manyalo miyo gihingo odiochieng'no kod mor. Kotelnegi kod jalar kom mar jatend piny Ruben Kigami kod Boniface Mwangi, giwacho ni katiba ma pacho ka osetigo marach ahinya yore thiro ratiro mag jopiny moting'o nek ma aoyaye kod ndhicho ma kinde ka kinde. Some of the people standing here have been abducted. They have been tear-gassed because of wanting a people-centered nation. It's a shame. So I'm here to resist that kind of treatment of our Katiba. I am here to resist the mistreatment of our women. I am here to object and mistreat, to object the mistreatment of our young people. If the president of this country, who did not vote for this constitution, cannot obey it, we demand for him to resign. We don't have to wait until next year for him to leave power. He can leave power tomorrow.
Joked ni ratich oganda go dwaro ni mondo sirikal okaw ting' mar kethruok mar ratiro mar oganda kendo jatend piny William Ruto gwe tao ewi magiwacho ni oserem keto e tim chike mag katiba. You don't have a leadership that is committed to implementing the constitution. And it's up to you, the Gen Zs and the millennials, to assure Kenyan people that you will be different. But today, the dispensation we're seeing, irrespective of the constitution, is that people are picked up from their homes, people are picked up at their schools, in universities, people are picked up at the streets, and some will never see again. Some will come back in body bags. Yet we have a very progressive constitution that protects the right to life, right to fair hearing, and to ensure that everyone goes through the same rigors and the same processes. Korka kore, ogai machon mar doho mamalo David Maraga, to yuak ni pen chik manyien omak mafuanda kod sirikal jatend piny William Ruto, kendo lero ni pen chik manyien ma jo Kenya noyudo higni 16 mokalo, ne ok en mich mar jopiny kowuok kuom jotelo, ka ojiwo jopiny mondo obed akicha mar rite. Maraga oseo sirikal kuom rocho ratiro mar oganda, chayo ng'eto mag doho kod rem keto e tim dwaro mag jopiny kaachiel gi sando jogo mani kod paro mopogore. Udhi nyime kod seyo od bura kuom nindo e tije maduong' mar keto sirikal tesri kendo bedo bad sirikal ataro gi pen chik kowacho ni yiero maduong' mabiro dhi bedo mar ombulu mar paro ewi kido mar telo ma oganda dwaro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua omedo keto duol mochung'ne yiero IEBC Giliet ewi chenro mage mowacho ni geto timo mibadhi e yiero ma higa manyien. Gachagua koro wacho ni kambi ma ilieko ni biro yudo orak mar chwalo masinde mag yiero ne osechiwo koda kamit bilie ne moko kuom jotelo kod apisas mag IEBC. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend People's Party of Kenya Ndindi Nyoro bendo chwalo duondgi ewi wach yiero no. Thuolo machuok motelo ne idho ndege kendo suyore nyaka e piny Amerika, Gachagua ne omoko mach e log tich maduong' mar IEBC ma Anniversary Tower. E twak mare kod jofwamb weche e paw ndeke maduong' ma JKIA, Gachagua ne omino kweth mar Erastus Ethekon kod chilo kendo wacho ni IEBC kod jatend piny William Ruto ne oyudo mit bilie mar bilion 2 kowuok kuom kambi mar Miru Technologies mar piny South Korea e yudo rak mar chiwo lony manyasani mar tayo yiero maduong' mabiro. The tender for the procurement of the transmission system has been tailor-made for a South Korean firm, and there is a big kickback of almost 2 billion shillings going to the IEBC commissioners and Hassan Joho and William Ruto. Gachagua ne ohumnono ewi gimomiyo IEBC ne omiyo kambino orak kata odoko ni masinde mag yiero ne otamre tich e pinje mag Argentina, DR Congo, Philippines, kaachiel kod Iraq. Ka omedo duonde ewi wachno, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar People's Party of Kenya Ndindi Nyoro mane loso kuonde mopogore ogolo siem ne IEBC ni chenro mar chiwo rak makamano nyaka tim e yo maler kendo e yo ma ohuyanga. We are following this matter very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawezi tena kukubali mambo haya. Procurement of election materials and the systems is a key component. If those allegations are true, then it's a very serious verdict on the new IEBC. As we have always told them, they have a duty to prove they are not a William Ruto commission. They are an independent electoral boundaries commission. Tuko na habari ya kwamba wale watu wengine wanataka kusupply vitu katika IEBC. Wengine ni marafiki wa watu wako serikalini. We want IEBC from the word go to be above board when it comes to procurement. Wale watu ambao wana supply system ya kumanage elections hapa Kenya, tunataka wakuwe watu ambao ni impartial and not having any political connection with anyone, and especially the President of Kenya William Ruto. Ajiepushe na mambo ya election na marafiki wake wana biashara watoke IEBC. Kalonzo kutaka mano opogore e paro kod Rigathi Gachagua ewi kambi mar Smartmatic mar piny Venezuela kuom tayo yiero maduong' mabiro
ka owacho ni kambi mar Smartmatic ni kod rekod mochido e tayo yiero maratiro. Some of us have expressed ourselves very clearly on the Smartmatic thing, all right? Because the system has been everywhere in the world, from Venezuela, from wherever, even in the United States, they were actually given a negative, a red card. Kenyans are prepared for next year general elections. They have done their bit. Kenyans have also gone ahead and paid taxes so that IEBC is funded adequately to conduct the next general elections. And we expect nothing less than impartiality. Gachagua ne ojiwo IEBC mondo tikod masini mag yiero mag Smartmatic e yiero maduong' mabiro, ka owacho ni onge thuolo moromo mar chiwo rak ne kambi machielo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo eni jochiw thieth mawuok e counties makaluo kamoting'o Migori, Homa Bay, Siaya kod Kisumu owuok oko mariwre kod jowetegi ma Kisii manyocha ochunge tich nikech wach ng'anyo margi mabende dhi nyime pacho kama ngima. Jochiw thieth go oyango ni nyaka nyicha gichak ng'anyo osebedo kibuogogi gi wach mar chungo sachgi kata chungogi e tich ka giramo ni onge okang' mar buok moro amora mibiro miyo gidog e tich ka sirkal pok owinjo ywakgi mochuo kogne oboke mar winjruok mane gibedo godo. Koro gimedo sundo sirkal mondo owuog oko mapiyo owinji ywak jochiw thieth kaka yor neno ni gidok e tich jotuo owe hinyore. Wan gi kuyo ahinya ni gi nyaka sani piny owacho otamore winjo ywakwa, jotendwa otamore winjo ywakwa, to koro gi kwayo makende. Waywak kwa penjo moluor mogik President Dr. William Samoei Ruto mondo one ywakwa ni otem mondo okonywa nurses mondo doge tich mondo ogandawa kik inyre. Ogandawa ywak oko ka, ogandawa inyore. Ne gavana marwa mohero ma Homa Bay, ine jakom mar Human Resource Labor e Council of Governors. Akwayi gi muolo ni dhi wuo gi gavana ma Mombasa ma en jakom mar weche thieth e Council of Governors. Idhi wuo gi Wajir Governor ma en e Council of Governors Chair, kendi wuo gi Kisii Governor Simba Arati mondo un ji ang'wen gi kumakori gi 43 governors modong mondo uyie umiwa CBA marwa mondo wadogie tich machiegni kaka nyalore. Sigana no mano mar jochiw thieth mabende wuok e gwenge makaluo ema tero e yweyo mokwongo ma wechegi manyien mag ang'ich welo. Antiere koda moko kuom ote magi modonjonwa e lai maro mar ote machuok. Sara Singero kamana ahinya kuom ote ni Pastor Boaz Osida iwacho ni katiba bero miyo services bedo machiegni kod jopiny. Machielo kendi nyisa kendi ni Jael Paula Sambwaro kaya Kanyadoto ineno habari maber kabisa ka intiere koda min ot Evelyn Ambwaro bende. Jael Polo Nyango kantira ralingo e Asembo ineno maler kabisa gi jaodi Rebecca Nyaugenya Siranga kendi puoyo jatend piny iwacho ni omeda tiyo ne jopiny. Lawi Woda Dore kantire Rinya iwacho ni neno Ramogi TV yone makare iye gido to imoso Richard Ochola kantire Sori Karungu. Kama chielo en Otenoero mabende donjora kendi wacho ni katiba to setiyo ne jopiny kata kamano nyaka ng'e mago eko mabende ok dhi makare. Iwacho kanyero ni kaka weche mag mibadhi kata kamanero okimia nyingi. Machielo mabende aneno kendie en mari aparo en monuore mano mar Paul Onyango. Haya mago gina moko kuom otego eko mabende wabedo go gi sani wadhi mane yweyo machuok pod waduogo gi weche manyien mamoko kikidhi mabor. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls,
I hope mko ready. Niko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic, nitawapika doorstep. Wow, umefika haraka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, Wigo. Download the Wigo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decatile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mago witado ne gedo mari. Ne mathoth you are tall and mar 0722 638383 etimo oda mari. Pari wakelo mwandu mainyo kodwa nono maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Machiegni kendo japuonjre moro ma jahigni 4 ngima mare ni kama tek kendo yudo thieth e kar thieth ma Moi boma ma Eldoret tok roch ratiche gi nyawadgi moro ma jahigni 16 ma wachore ni bang'e nyochwoya goge gi kede mabith. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. En gino ma otimore kar dak ma Kasore gwenge ma Baringo Central ni to en yo mane ma nyathi ma wuoyi ma jahigni 4 oroch godo ratiche e yor bembo gi nyathi machielo ma jahigni 16 ma koro en achich. Watoto walikuwa wanatoka shule alafu kufika njiani akaongojea watoto nini barabarani nini mtoni haya kushika kuongojea mtu nini mtoni. Watoto wengine wakatoroka, mtoto yangu akapeleka ya mtoto yangu ni msituni. Nyathino wachore bende ni tok roch ratiche na en gi hinyruok mamoko kendo kore nochwo gi kede mabith. Amedungwa ya right. Miti hapo. Nikiona hiyo miti ni miti sharp na imeka hivi. Na hapo ameumia. Kaluwore gi jodak makanyo ma oke thuolo mokwongo matim makamano timore, wirani wuoyi ma itudo gi rocho ratich nyathino wachore ni ne orocho ratich nyathi machielo ma jahigni 5 jumbe 3 mokalo kendo weye kod hinyruok. Alipiga mtoto mwingine mpaka anawekwa miti kwa nyuma sasa. Na mtoto ni size hiyo. Anapendea watoto wadogo kinyonga kufanyia kitu mbaya. Chal makamano osechuno jonyuol kowo nyithindgi skul okinyi ka okinyi. Kila mtu naenda na mtoto yake, hata yangu nikienda sanda naenda na yangu. Kwenda nyumbani naenda na yangu. Wakienda shule mimi naenda naye. Kwa sababu hakuna namna. Obila mateseno bila makabanet ochopo kanyo mako achijno kendo dayo dho jodak. Gwenge makasore kod Sesia duto mayudore gwenge ma Baringo Central wachore ni gin mago machala rita oserochore kendo yande joma mine obago ng'anyo kanyo e wichal arita. Hiki chana apelekwa asinini tena asirudi juu tunaogopa vile watoto wetu wakikuja shule anaongojea njiani. Hii ndio taende mbele afungwa. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Mahao kwan jodonga 13 mane gin jopuonj mane osedhi retire ya nyaka higa 2007 koro ywago reyo ewi chudo margi ma bende osebudho tokne do kotenegi kod mane en ogai mar jomin buche David Maraga ne ngado ni owinjore chulgi mano tarik 23 dwe mar 10 higa 2008. Giwacho ni gisebedo mana ka giyudo omenda mapuot mopogore kaka ne ong'adi gino magikoni osemiyo ngimagi orochore. Gigonyore mano
gigonyore gi pado makata lek mane gintiere godo ok ginyal chopo. Retirees osebedo ka bandho the TSC gi sirkal pesani chakre Kibaki gisedhi e court. Chief Justice osewinjo ywagi. Chief Justice nose order nyaka the TSC mondo ochulgi pesani. Koro sani gin gi geno ni sirkal mar Mheshimiwa Ruto dhi winjo ywakgi kendo pesagi manolal mane jomoko chul jomoko ok ochul mondo justice mondo giyud ratichgi. E higa mar 1997 jopuonj nobedo awarded salary increase. To ne ok ochulore dichiel nikech chal ka gima pesa ne chiende treasury. Koro kaka jo 1997 mana at the end of the year no omegi mana a fraction of what was due. To no konegin modong ibro miyogi over period of 10 years. Koro over 10 years go no sekalo nene. Tuoche to chando wa pile. Tinde kwa chiew to wachalo mana ng'at monego ywagi tol ka wuok otanda. Samoro chiew ka dendi tete ng'ich to kendo lit. Iwinjo. Wi bari koni gi koni. Samoro be chiemo kisiem maber. Johala kod jodak e boma ma Migori ywak ni kuonde ma ichoke taka e bomano oket machiegni kod kuonde timo ohala kod kuonde ma oganda dake. Gino makoro keto gi ng'awo mar gamo tuche. Ripota marwa Jojuma otoa kod johala go madwani ten county mondo many kaka resogi. Bedo ni moko kuonde go ma ichoke taka boma Migori nitiere machiegni kod kuonde ma itimo ohala kaachiel kod kuonde ma oganda dake osebiro ka kelo ng'ur e kinde ka kinde. Kalwe ko johala kaachiel kod moko jodak e boma Migori mokum kuonde gi ma ichoke taka boma Migori kakoro pok otergi e kuonde monego bed ni witogie kawo kinde malo kata dweche 2 kata kakoro pok ogol. Bedo ni kuonde gi ma ichoke taka koro ket machiegni kod mokum kuonde go moganda timo ohala kaachiel kod kuonde moganda odake giski oluoro ne oganda ni dekoro gi gam tuoche. Kwayo sirikandwa mondo golnwa taka ni kae, taka ni hinyowa. Kaka an aja biashara atedo chips kae to wan gotel. Wainyore kendo wainyore mang'eny. Customer ringo te to biashara ni gimoro amora e school fee e chiemo. Nwakwayo chilo, wan jogi nwagoni kura timnwa ono. To kayo nywandore, koro nwakwayo sirikal. Yie mondi bigolnwa taka ni. Taka ni wasebedo godo for 5 months. Customer ok nyal biro, wan gi nyithinde dhot ma wapuonjo, wan gi school fee. Nyithindo gidwaro chiemo, nyithindo gidwaro ni mondo rwakre. Koro sirkandwa wakwayi ni kiyie bigolnwa taka ni hinyowa. Moko kuom johala e boma Migori ywak ni bedo ni kuonde ma ichoke taka gi koro ket machiegni kod kuonde go ma gitimo ohendnigi. Koro semiyo kata moko kuom jonyiewo koro we nyiewo kuomgi nikech alwora ma ochido. Customers kata manyalo donjo ka koro onge. Waselalo pesa ka modhuro maromo 100,000 kaluwore godumbwa makethore kae. Akwayo niya ukonywa mondo ugolnwa taka gi kae. Sani taka gi nigi 5 months kae. Ne uru jogi osu girane taka ni kapok koth ochwe mar Elmino. Nekes ka koth obiro ka mar Elmino to pigni te odhi onyinjo to pigno te odhi aora Migori. To aora Migori ma jopiny sani tiyo godo nekes pi olal Migori County ka to pigno be ma ji modho. Waneno ka tuoche machalo kipindupindu, tuoche mag ameba, mag diep dhi goyo japiny. Tunahofia na ugonjwa ambayo inaletwa na takataka kama kipindupindu. Maana chakula ziko hapa, wateja wanakula hapa na inzi inatoka hapa kwa takataki kikuja kwa chakula zetu. Serikali tusaidie tafadhali. Jodak boma Migori ywak ni migawo mochung' alwora e kaunti ma Migori kod migepe mamoko oserem keto okenge makare mar neno ni ler koro bedo kinde ka kinde to ahinya neno ni kuondego ma ichoke taka kakoro pok otergi e kuonde monego bed ni iwite taka gi koro ber kigolo taka kuondego e kinde ka kinde. Holding sites gi mamoko bende igero gi jomoko mwakia. Oger gi ma very shoddy. Sani kidhi kata yudo ka holding site manitie chiro ka omukore. Kiwite takataka to takataka pukore. Sani takataka osaenea nyaka dukni ma ji time ohala. Kumora mo nyaka kuonde ma ji time ohala. Otende gi gimoro amora. E duoko mar apisa maduong' e migawo malure kaunti Migori Dalmas Odero wach ni chenro mar golo taka gi dhi nyime ka nyaka sani gisetieko golo taka mayande ne okunore e boma Marongo ka chenro mar golo mag boma Migori bedo koro dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Wadok koro wang'iyo weche mamoko mago mag siasa ma pacho ka kuma moko kuom jotelo ma Kibra motenore machiegni gi jaod bura ma Kibra Peter Orero ocholo ywak margi e nyim tend duond bura ma ODM ka gilero ni moko kuom MCS ma Kibra onindo nyakonchiel kendo siro Raila Junior ma en wuod mosendo Raila Odinga mondo bi olar kom od bura. Kweth MCS go kod jotend ODM bendo chiwo pachgi ewi wachno kaka Eric Owenga lero. Mokum jodak achiel gi jotelo ma Kibra no yuoro ilog tich mar ODM otisi ni Chungwa House e bura Nairobi ka ma ochwalo ywak margi ka giwacho ni MCs ma Kibra osechako kawo chung' manyakonchiel weche mag siasa ma higa manyien. Jopinygo ne omako dingi MC Malindi Ochieng Jera, MC Masara Ng'ombe Lawrence Odhiambo, MC Mogwel Jakone Onyango gi nyawadgi Catherine Okoth ma giwacho ni oore kendo sundo mokalo Raila Junior mondo bi olar kom od bura ma Kibra mar golo oko jaod bura ma sani Peter Ochieng Orero. Naomba mchukue Jera Ochieng Samson, Lawrence Otieno Odhiambo, Catherine Otieno na Jakone Onyango, mkae na hao muambie waache kusumbua watu wa Kibra. Sisi tunataka amani. Lakini kama wanachukua amani yetu for granted, then Kibera will explode in a manner even ODM will fail to understand. And hao wenye unaona hapa ndio Kibra. Yeah? Hayatuwezi deal na few individuals wamesanyana, wameenda kwa boma ya mtu na wana endorse candidate. Hiyo hatuwezi kubali. Kinene gidu thuolo mar pimo dwachgi ni jagoro maduong' mar ODM Mikai Catherine Omanyo manolero ni gie sani ng'ata ng'ata madwaro kom moro amora kod thuolo mar ng'iso dwaro mare ma onge kiewo kata matin. Mimi leo misi muizi juu ya mwalimu Peter Ochieng Orero. Na vijana wengi hapa leo si waizi juu ya Orero. Amejaribu akabadilisha maisha ya watu kwa mtaa. Amebadilisha maisha ya watu wengi kwa mtaa. Mtu akamkunji ameenda DCP. Simpeleke candidate wa ODM kamkunji constituency. Mkonyo ya Mheshimiwa Orero. Mheshimiwa Orero anafanya kazi kulingana na vile inafaa kazi fanya. Na watu wachache hawawezi kuja kwa sababu wana grudges. They go and fish for people outside wenye hata wako wanasiasa ili wasimame nyuma ya hao ndio waende kuchaguliwa because they have lost touch with the people in Kibra. That even if 10 aspirants rose and said we are equal to the task, including him, he will be subjected to nominations. So we can have a formidable candidate to face the others. Kata kamano jotelo ma Kibra go ma bende iseyo kuom goyo siasa kata chiwo chung' ma ohiu nochiwo pachgi ewi seyo go kama. Higni 4 mosekalo ka onge odiechieng' ma mjumbe Peter Orero oseluonge bura mar Ramogi MCS ma Kibra moyier nyaka gi Mogwel mondo wago mbaka mar maendeleo ma Kibra. Mano mokwongo. Peter Orero ok maxim mar MCA moro amora matino kodwarwa. Makosa ni kanye Ramogi Junior. Ka Ramogi Junior makosa ni kanye. Party bende poko golo nafas mowacho ni sani koro jochul nomination mingego ni ng'ato chung kata ng'ato wuye to ok bi chung. You never know. O panic nango. So Orero we panic, Orero o kapan campaign, oluonga kaka party official, aluong delegates te oromogo, ong'eni wan ok wan partisan. Jagoro Manyo bende nosingo ni obiro chwalo ywak makamano malo kendo dubura mar ODM biro loso romo gi MCS go mar nyenyo adieri mar wach. We are going to summon the 4 MCS. After summoning them, they will tell us their opinion because everybody's opinion is valid. But from there, the party will take a direction. Magibiro bang' karomo mar nyasi mar dhialo odiechieng' nyuol Mama Ida nyocha olieko ni jotelo ma Kibra ochiwo arita motegno mar siasa ne Raila Junior. Gima koro rito neno en ni to ere kaka siasa ma Kibra biro chalo e kinde mabiro pono ni Raila Junior obiro landa yanga ni en ng'wech mar manyo kom od bura ma Kibra. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.
Bod mochung'ne sukari pacho ko chiwo chik ne kembe sukari mondo chul niang' e thuolo man dala beriyo ma oko kalo. Ka kamano to gibiro go gi fwai moriwo chulo nyinyo e wi chudo modeko. Mae timore seche ma sirkal osidha yanga chike mager mabiro rieyo sekta mar sukari kendo biro konyo e rito ratich jopur niang' kendo miyo gibedo koda pesa mang'eny e ofuko margi. Jesu Duor gi ler mathoth. Gikone to jopur mag niang' nyalo buonjo tok bod mochung'ne sukari e pachoka Kenya Sugar Board golo chik mondo jopur niang' ochul e thuolo mar ndalo 7 tok tero niang' e kambi sukari ma ok oleo kendo kang' mager ibiro kawne kembe ma odeko chulo jopur. We have developed standard contracts that have penalties so that if there are any delays in payments, the miller is penalized to pay the farmer with some interest on top. And over time, the standard time for payment to farmer should be 7 days upon delivery. Jatatije maduong' mar bodno Jude Chesire wacho ni kaka yor gayo midhiero ma jopur niang' osebedo kakale, wach pimo niang' e ratil ibiro wit oko kaluwore ni mano osemiyo jopur lalo tons 3 mag niang' e trela ka trela kendo miyo gilalo omenda mabopa. We are in the process of procuring a mobile weighage so that our enforcement officers are able to do the random checks. And with that, I'm sure we should be able to reduce this kind of exploitation. Bende olero ni sirikal ochako chenro mar pimo rang'iny mar niang' e seche ma sekta no ochomo kama japur ibiro bed ka ichulo kaluwore kod rang'iny mar niang' ma ok kilo mar niang'. They wanted to change the system of payment from weight to quality so that the farmer enjoys a good price, and it also removes the issue of exploitation, especially at the weighage. Kuom mano, jopur onyis ni ka chop tarik 10 dwe mar 9 higani oyud ka giseketo kenge makare mag tong'o niang' e seche ma sirikal bende temo rieyo lai mar tong'o niang' kod tero niang' e kembe kendo tieko wach deko tong'o niang'. Millers are expected, whenever we review their licenses on a yearly basis, which is part of the government financial year, that they should have a cane harvesting framework. They should have a timetable to avoid this kind of situation. Because once you receive a permit, it is expected that the following day, the cane harvesters are there and the truck is there to deliver. Chike mager ma oket mag rito ratich jopur niang' e pachoka biro e seche ma sekta mar sukari osebedo ka temo chiera kendo timo maber. E higa mar 2024, sukari mane orege pachoka ne en metric tons 815,454, kwan mamalo mogik mar sukari ma osereg e pachoka. E higa mar 2025, sukari metric tons 611,576 ne orege pachoka ka e kinda dwe mar 1 nyaka 7 higani. Kembe sukari oserego sukari metric tons 528,875. Kata obedo ni sekta mar sukari osebedo ka chiere pachoka, nok mar sukari to podi nitiere e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jopur ochele mawuok Southwest Kano Irrigation Scheme onyiso morgi e wi chenro mar chudo ma sirkal ochoko chulo gi godo kokalo kuom Lake Basin Development Authority maendi ma are dwe mokalo kod dweni. Chenro no mosemuonyo omenda maromo shillings $16.9 million. Mana kaka ripota mara Millicent Adhiambo leronwa giwacho ni chudo no gisani miyo gi yote riembo ngimagi mapile ka pile. Kata kamano ywak to pod gintiere go e wi apeyni kod wang' oula kata canals maricho magi koni gin giluoro ni ka okolosi to biro duoko keyo margi piny ahinya to gi wach kod El Nino manyicho landi ni biro pachoka. Omenda mok tin ne $16.9 oseti godo e chulo jopur ochele e dwe mar 7 nyaka 8 higani. Ka chudo makama ne odhi ne riwruoge 9 kod jopur 37 ma osebedo ka tero ochele ni Lake Basin Development Authority. Omenda duto ma oti godo e chudo ni en $1,980,670. Kwan ji mosechul oriwo jopur 37 kod riwruoge kaka Kopondo Farmers Limited, Mili General Supplies, Alara Farmers Limited, Juomonadada Foundation, Green Tech Hub Limited, Green Harvest Rice Farmers, Gimanyisa GM Limited,
Kola Obura SGH, Kanyumba Rice Farmers, e kind mamoko. Kane giloso kod Ramogi TV, kotelnegi kod jakom margi, George Ayuak, ne jopur ochelego, chudo makamano, koro okelonegi fongruok matamre gi nono e ngimagi. Gino magiwacho ni dhi medo yaro pur mar ochele. Chudo chien kucha dwe mar 7 ga 8, chien kucha nyo ok ber ahinya, 6 gi dok chien, lakini 7 ga 8 nyaka nyo donjo 8, chudo nyo ochakore kendo joma nyotero mchele osechul. Omiyo dajiw jopur mondo mi odhi mbele gi tero mchele mondo gius mchele bei maber. Kendo chudo no omiyo jowa manyo tero nyithindo skul, koro sani nigi yot mar tero nyithindo skul. So omiyo dago erokamano ne Lake Basin kuom jiwo weche mag chudo mondo mi okony jopur. Kata kamano, jopur yango ni midhiero maka kod kacha to pod gineno moting'o apeni kod wang'o ula kata canals maricho ma osemiyo nengo wuoth kod keyo mar ochele ni malo. Wach magikwayo sirikal mondo okonygie kapok kodh El Nino ogore piny. Yore migologo mchele puodho, wang' kanal matero pi e puothe, so jowa pod nigi chandruok ma wagombo ni mondo mi sirikal okonywa e weche mag yore minyagolgo mchele puodho, kech ka yo nitie eka japur golo mchele gi bei mapiny. So wan kwayo maduong' ni mondo mi sirikal oyawno wang' pi maka koth chwe to pi dhi adhiya nam mok dhi kethonwa mchele. So koth mabiro mar El Nino wan go gi luore chunywa makata watiyo to ok wan gi chuny motegno. Ayuak bende okoni sani gidhi nyime kod wach pidho kothe mopogore ka gigolo oko ochele kaka yor keto lowo bedo mamiyo mondo giyud keyo mabup kendo yor yutogi bende omedre. Sama kwapuro mchele to wapudho kothe moko kaka alode, nyanya kod watermelon gini. Magi yore ma waloso godo pesa ndalo ma pod mchele ok dhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumu. Rosalina Kinyo kelo ma en ja ohala mar alot e kaunti ma Narok e jaloch mar juma mar adek e piem mar Shabiki Inagive e shabiki.com. Rosalin oloyo shillings milion 1 bang' tugo tuke ma ohero ma iluongo ni Crash e mbui mar shabiki.com. Loch ma kamano biro e kinde ma koro oyaw skunde kendo oneno ni mano en resruok ma ochopone. Nimestuka, sijaamini, nimeamini saa hii. Sikuwa naamini, hata ni msichana wangu aliniingisha huko, sikuwa naamini. Sikuli hiyo pesa kwa tumbo. Kwanza nataka kulipia watoto school fees wawili form 4. Nataka kulipia school fees. Ni clear school fees. Sitaki arudishwe nyumbani juu wameshinda wakirudishwa nyumbani wanakaa home. Nimejishindia milioni yangu leo na ninaamini Shabiki Inagive. Japuonjre ma jahigni 8 mawuok e skund primar ma Gilgil Hills Academy e kaunti ma Nakuru chano chung'e lo piny Kenya e tuke mag chess michano bagi e piny Malaysia. Jane Awuor chano rakore e tukego gi jopiem mamoko, piem mochan chakre tarik 4 nyaka tarik 12 ma dwe mar 12 higani e boma ma Kuala Lumpur, piny Malaysia. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Mana kaka ngero wacho ni higa en mana kwan. Warado gi Jane Awuor, japuonjre ma jahigni 8 masomo e skund primar ma Gilgil Hills Academy. Nyadendi mosebedo ka nyiso sinani e tuke mag chess. Awuor biro ting'o nying Kenya e tuke mag piny ngima e bwo riwruok mar Commonwealth ma ichano bagi kuom thuolo mar ndalo 8 e piny Malaysia e dwe mar 10 mar higani. Kaluwore gi kocha mar Esther Sanga, ma okeno okang' mokwongo ma Awuor dhi tugo tuke mag chess oko mar piny Kenya. Jane has represented our school at different levels, from the regionals, nationals, and even internationals. She has traveled to many countries playing chess, and we are really happy and proud of her. She's going to represent our country, our school in Malaysia this October, and also in Namibia in December. Mana kaka tugo mora mora, tugo ni bende nitiere gi achiedhnade mage. She has to commit herself even more to be able to acquire balance between the two. You find most of the tournaments, especially the international, they happen during school days. So you'll find her missing about a week or so
of the school days. Mina wuor mabende enja tugo mathiringinyi mar chess. Emosebedo ka puonjo nyathine tukege. I used to play chess in high school. Then the father at work, he used to practice with his fellow workmates. The dad started training them when they were still young. Jane knew about the chessboard when she was 2 years. She knew that she could make a pawn move. And from there, when she reaches around 4.5 years, she started playing tournaments at the regional level in Nakuru. And that's how she has managed to reach where she is now. Korka kore hawuor wacho ni entiere gi osimbo moheo 32. Osimbo moseloyo e pinje mopogore pogore. I have 32 trophies internally and international. Yes, and I really enjoy chess and I want to be a GM. Owadgi wuor mabende en japuonjre e skundno mabende osebedo katimo maber e tuke mag chess. Bende opoyo nyamingi. I see her as a future grandmaster because she has started so early becoming national champions. She has also become second position internationally. That means she's coming up stronger. Sharon Ongao, Ramogi TV. Club mar Kenya Police Bullets otieke thuolo mokonge group margi e tuke mag Sekafa Champions League qualifiers mibago e boma ma Kigali e piny Noiro mar Rwanda. Bullets noloyo club mar Top Girls Academy mowuok e piny Burundi gonde 3-1. Martha Amunyolete jatugo manyien e club mar Police kuom thuolo machielo nonyiso kitugo makare tok loyo gonde 2 e kinde ma Egley Mukhwana bende noyiengo net e dakika mar 55. Police Bullets manyo tiko mar yore tuke mag CAF Champions League tok bedo joloch e league maduong' mar Wakeni pachoka season mokalo. First, I want to thank my players. They really show up when we needed them the most. It was a tough match because if Top Girls could have won, could be they could top the group. Now, that's what I'm saying. Thank you to the girls. They did a good job, and I'm happy for the 2 wins, 2 games. Kanyo bende mochopo godo giko mag weche manyien mag ang'icho ilo mane wantiere godo. Rei wuoda genga Akademi rokamana hinya kuom oteni Innocent kawuok apilo wacho ni neno makare kabisa. Habari imekuwa sabamba lakini tuko kwa okay ambago weche giko mag siasa. Rokamana hinya Paula Sambuaro kantiere Kanyadoto iwacho ni habari ler kabisa kendo umor godo gi weche manyien mabendo chopo molo kawuok Karota Ramogi winjore maler kabisa kintiere Dan Mari Helen gi kwar mari Mano Kanyero Omolo. Dongwa chakwarad kochopo sa 3 mar otieno weche manyien mago imore kanyakla koda twak marwa mano majuma ka juma mar mine wacho kaka wuono ni endi wadhi ng'iane chalnero mar thieth ma sickle cell kata tuo ringa mar remo ahinye kaunti ma Kisumu koda alwora mare. Obobedo koda wendo marwa e kaunti ma Kisumu ko obo twak godo warad sechego iluonga ni Jailieta jalo ko marwa en Belinda Phillips.